gigi duto otimo mane kar dak ma Mamboleo kae. Moro ma wacho ni osebedo koyudo arne obed nyako matin nyaka sani kama entiere. Mor ma kama oyude kanye? Omiyo kawuono warange kendo wachopo ire, wawinyane sigane kaka nochako ohalani. To in bende yude riekni moko kaka inyalo chako kendo itamagi. Nyinga Eunice Adhiambo Ogot, anyanya kach Kabodho, tadak Kisumu City. Atimo ohala mar gym, natural sauna, steam bath, massage, restaurant and health bar. Kuro ohala ni nitie Mamboleo e junction Kidok town. Ohala ni en ohala ma encompasses well-being, a well of wellness. Warito dendwa, wario fuoni, wadumbre, gi yath. Ohala ni ahero nikech en kaka an. It describes who I am. I'm a fit person. I've always liked exercise for a long time. Tahero also taking care of myself. Adumbra sama adwaro ni mondo I detox my body. Adweyo fundega. So it encompasses who I am. I believe in mental health, fitness. So generally, it is who I am. I have brought out the best of what I do in my life. Yeah. Nachako matin. Wachogani chaka. Koro nachako gi gym mokwongo. Aitokase chako gi gym. Ta amedo sauna. Gi steam. Aita medo restaurant. Aito massage obiro. Aito health bar obiro. Koro negibiro mos. Oknatimo gidichiel. Mostly in catch of capital. And then natimo research kaka naseya o gym no kajinyisa ni okiketnwa gini. Koro naketo according to kaka ji penjo. But chakre mana chake nyaka sani aneno kantie pogruok. Dawach ni odhi maber. Nkech ma Indian lifestyle na, achioga gokinyi tabire gym kapod katimo gimora mora. Koro kasechiew gokinyi kamondo abire gym to a workout. Kaka workout no be ang'iyo kaka gik moko dhi mbele. Koro kase workout tawuotho around, aneno gima timre, gima dwaro mondo losi. Ang'iyo kaka everything is, before I leave for my other work. One major challenge would be maybe just getting the right workers. Yeah. Jibiro dwaro tich. To kisemiyo gi tich to kuro jomoko kuro chal ka gimochopo ok gitim kaka ne gichako. Ing'eyo steam mane gibiro godo ok gidhi go mbele. Nitie jok ma beyo ka giseng'iyo gima gitimo to kilawri kodgi, but I think the younger generation needs to improve on being proactive and independent. Ka ng'ato osemiyi tich to ok onego bed ni iluwi sate, itimo gima ibiro timo nikech in ema imanyo tich. Challenge moro maybe ka poni in ng'at ma ohero mondo itim gik moko dichiel, to
challenge minyalo bet godo en financing. To ka in ng'at ma neno ni nyalo timo gik moko mos, you build as you go, then you do it within your ability. Okobet challenging ahinya. Of course, ntiega pressure ni kichako biashara to negi set up nyadichiel. Yeah, but mano koro dwaro jok manigi pesa mang'eny kabisa. To ka idonje ohala, to financial backup onge mang'eny, to ichaka kumintie to iketo diligence e achiel no ki i build machielo. And then apparently biashara na ni bentie kaka the different departments complement each other. Okatimo gik mabor gi fitness, health, wellness, gidonjre mayot. I think ka idwa chako ohala to nyaking'i feasibility. Ok dang' ikaw ohala ni tikete desert. Ing'iyo what are the needs mar kama intie no. Jok mani kanyo be bro dwaro ni mondo gibi a gym, you know. Is it a practical idea kuma idwa keteno? Ing'iyo surrounding ni, itimo some mental research. Ka jok mantie kanyo will be accessing your business. Do they have a need? Koso gin jok ma onge gi haja mar gima itimo no. Ka indito in town, to there's a need for fitness and there's a new craze about being fit. And kind in strategic for me in case intie residential areas mang'eny. And then one team machegni gi barabara. To ngenji nedhiga e gym town. Koro ka akele koni to jok mani koni yudo yot mondo gibi. Koro you have to ng'iyo kuma intie. Ka en kama biashara ni no is a need or not. Yeah. Biashara niga gi ups and downs, and nyakibeda ngama resilient. Okober sate, lakini samorach no emonego bedni koro itemo mondo ikel ji kiki give up. Ekasani koro marketing ni onego dhi a notch higher. Ng'eyo. Sano eka koro I realize ni you need to fill in a gap. Koro okonego bedni weyo I get into a situation makoro you're giving up. Kila kitu, everything nigi solution ne. Onge problem ma onge gi solution. Bet painting yoni, maybe kakiwacho ni instructors odhigi jogi. Donkoro you have to fill in the gap. Irango instructor maber mondo jok moko manodhigo maybe oduogi. Okiwachi ni idwaro a difference immediately. Ingi from a long-term point of view. Kain maybe recession mar piny mano affect everyone. But ango minyalo timo? Inyalo miyo ji offer mondo ji obi, to sama ji obiro no services gi imiyo gi maber kabisa mondo I retain jok moko. Kain maybe pesa lal reception, pesa ni ok donj. Ango minyalo timo mondo I strengthen modalities mar kelo pesa no. Koro ing'iyo ni biashara ni odok piny nkech reason mane. Reason no ema iluwo mondo I tackle that specific issue, mondo igol barriers go, mondo biashara oduog. Koro ing'eni ohala, nitie jok ma nyalo timo ohala, kikwariama, nitie jok ma ok nyal timo ohala. To ka inja ohala, ing'eyo ni igombo timo gimoro.
iwuok mokwongo. Iwacho ni mae gima bere, mae gima nyalo time. Ting'iyo kuma intie. Ting'iyo ka gimidwa timo no be en need ma ji nyalo dwaro. Ting'iyo location kuminyalo time. Ka en kuma en strategic, kuminyalo chul pesa di lure gi mfuki, kata en kuma accessible nade ma onego bedni ichulo even county levies and government levies machal nade. Nyaki tim research kuma idwa timo ohala, gimidwa timo. Koro kiseng'eyo to kata ka okichaki kaka envision ni idwa time in the near future, matin minyalo chako gono. Emomi wacho ni chaka. Ichako matin no ema ibro duoko mondo odongre depending on your discipline and input miketo manyaka obi kuma idwaro ni obede. Koro ichaka kuma intie no, titimo research ni matin in your environment ma intie no. Okay, wantie Mamboleo but Makuti Estate. Ki a town tikalo Lake Basin Mall, idhi roundabout to go roundabout kagimi dok town. Koro kidony Mamboleo idok town, kidok town to on your left kisekalo jok ma uso kite, tidhi neno a compound with a white wall, a stretch of white wall, mondik ni Crossroads Spa and Fitness Center. Kanyema wantie. Koro social media handles on IG is Crossroads. On Facebook is Crossroads Spa and Fitness Center, and on TikTok is also the same. Our phone numbers for the business is 0733289497, and the other one is 0786289497. Yeah. Nyakwara mokenjo wangu wasewinjo sigand Eunice Adhiambo. Jatimo ohala kar dak ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Wadano ka yuyo masani to kaduogo ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Nyathina, wanne waoro otikeny dala gi parinit. To ing'eyo gima Jaswato timo? En otamore kwayo wa. Kabe yie mondo mama nigi nyathine oloya kai. An adwa neno ni en ang'o ma gin gichano timo ka. Kata ka gichano timo ang'o? An mandipa biro timo matek ahinya mondo aketh gik ma gin gichano. Kavita, intim kaka wacho ni. An adwa ni tema ne riwruok gi nyako mar ariyo ma in ni tang'ona go. Dio mondo inine wuon arus. An wuoyino ber na ahinya. Ober ahinya. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Joluo nogoyo ngero ni awendo ok weyiere, kendo sigand jathum marauma ok lal kuweyo kite chien. Regi Kabasele
miyo wasigande kaka jathum. Ng'e baba na ochako puonjo thum, ochako miya thuolo access gike mag thum. Mano luwo kit babane mabende ne en jathum matuklu. Ochieng Kabasele kod sigand Luna Kidi Band. Baba na ne koro chuka. To jonyuolne wuon gi kod men gi notho e jela. Tich abich ni e chenro mar ng'ejo thumbewa kochakore sari okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya kendo inwe ngeso saa 5 okinyi. Machini kendo nyakwara Ramogi Jwang kenen moro marani podi kete kar kai cheno ni maro ohala gi mwandu. Inyami waparo mopogore opogore kotenore kod kaka wanyalo bero chendo ni kachiel kod ka inja ohala inyalo oro nwa ote machuok SMS line wa menari adeka uchielo nono kaka wanyalo biro iri bende mondo mwakono ganda kaka ni chako wandi maidhigo nyime kokale SMS line wa 23600 kata mbui mar Facebook kod YouTube mag Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Jwang e kidieny mar ja ohala mar juma wadhi nyaka e gwenge ma Nyakache kaunti ma Kisumu aluora mar chiro mar Arambe. Kae warado kod Jared Akuku kod Lange mabende oheo ji 10 gi wiye mabende ntiere kar kae ka gitimo karim mar ohala. Osebedo kae ko uso yende mowacho no seloko aluora mare kama ntiere kar ka. En gino motimo kohero kalure kod lony mare bende to gini osekelo ne yuto makawuono onyalo miyo jok moko tich kendo jok moko yud yuto magi mapile ka pile ochope mesa mar ohala gi mwandu. Kendo kawuono Jared Akuku mawuok Arambe Nyakache kaunti ma Kisumu e ja ohala wa mar juma. Basi aniluonga ni Jared Onyanga Akuku. Jared Akuku ni jo ohala mar yien ma iluongo gi dhok machielo ni tree nursery. Gima watimo ka en pidho yien ma ji konyorego e gweng'. Ber mar yien ng'eny, abiro loso mbele kanyo. To kama wantie mwatime tijwa mar yien ni en Nyakach e Jim Moragen ka. Wan e center maduong' miluongo ni Arambe Market. Ohala mar pith mar yien ni ne wachako higa mar 2010. Ne waneno ni ber nikech achiel kuom gima noyuawa gini en tich manano wuon asomo. Napuonjora forestry, koro profession mantie iluongo ni an forester. Tinde ne japidh yien. Koro ne wachake ka gima ne uchuro ahinya en kaka gweng' ka ne chal. Notuo makichunge gode mamalo kucho tinena nena geche kakalo ka kinde neno nyaka inam. Kawuono story no olokore chakre 2010 mawachono. Kane wabire wach mar gini konyruok ne waneno opportunity maduong' nikech yao mane okuny gi jaduong' mana wacho ni Eli manogolo Maramka kiloso go lam maduong' moluwo kani. Koro kuom ber ma Nyasaye nokodino lopeno noweye mondo pi ochokre. Koro mano nomiyo waneno ni gima wanyalo timo en gima duong' moyudore kani waloke pesa. Koro mane kaka ne wachorore mwachako ohala mar keto yien ma ji ng'iewo to pidho. Ohala ni kaka itime nyaka ibed gi weche 4 madongo. Weche 4 madongo mwanyalo kwano, achiel kuomgi en pi no ka onge to nasari okwamo gi kanyo. Koro mane gima chiel maduong' mane wanwang'o ka nitie karwa ka mane wako ni pigni koro nyaka watigo. Wach mar ariyo ma koro nyaka ibedgo en thuolo miluongo space midhialo keto e yien go. Nikech ka koro ipitho to yien medore nyaka ibed gi kama duong' minyalo kete. Koro space no en wach maduong' ahinya kendo nasari o kaka kama wantie ni wane lo manyalo dhi gi eka achiel kuom thuolo ni ma yien osepong'o te. Gimachielo mar adek en lo moriw gi manyiwa nyaka ibedgo.
Lo en mana mikunye puothewagi kata tie yiende kata tie bunge man machiegni kuondegi. Manyiwa wasebedo kwa kao mana kunde mag dhok mane gweng'wa ka. Koro waloso gi wegi, to wamiyo gi gimoro matin, to gimiyo wariwo gi lomo wawachogo. Gimara ng'wen en chiegni kod barabara kata accessibility gi Kiingereza. Chiegni gi kama inyalo yudie. Koro mane momiyo wan e tie lam maduong' moa Katito kadhi Homa Bay. Kichopo ka tiyudo wa makata ng'at ma kala nyalo neno kata okopenjo. Ong'e ni ma kora chopo kar yien miluongo ni Roje, kendo ka kora nyalo kawe gimoro madhi konyo ngimana. Mane gima watimo sani. E kinde duto iwinjo ka wacho ni wan, ok awach ni an. Wan nyiso ni kane chako gini, ne wachake gi jaoda wan ji ariyo. To kaka gima dongo, ne wachorore, ma jowadwa chako neno ber mos, makoro wachopo oganda, makama waloseni. Oganda mano kao wach ni kamargi. Sani koro nyalo bedo ni tiyo matek, ma an giseyomban maloso kani. En ber mapile machiowa, en ni wayudo pesa ka. Ma ng'ato dho konyorege ode. Kendo gima wayudo ka, en ber masani wanene gweng'wa, nikech yien medore. Sani kigo wang'i kata ino wuon kidhi kama, mier mane toke go kinyal neno. Nikech ang'o? Nikech yien ma joodwa gi osebedo ka pidho ka. Nitiere kama wause ma ok en gweng'wa ka kende. Kaka wacho, yorni chopo nyaka Homa Bay, nyaka Migori, nyaka boda. Kundugo wause. Uso wa mogik, manye wauso ka be yien mang'eny, nyodhi mana chok Kitui. Yien no wuok ka kadhi Kitui, midok pidh kocha. Berne en ni wasebedo ka nyaka Kisumu County, nyaka counties mamoko gi support wa yor ng'iewo. Koro mane gima chiewo ahinya, nikech kionge kuma gigi dhiye, to ok diwuog diriyo. To nikech waneno kikwanyogi, kata sama waloseni, ang' nugo wang' nune kaka ji kwanyogi. Ago erokamano nikech mane achiel kuom midhiero mabedi na amedo, en ni kaka pur mamoko. Pur en gima kawo kinde, mondo mi gimoro mi pidho no ikre, kendo mondo mi use. Mane kaka nasari ka be chalo. Tinwang'o ka kinde moko wase pidho yien, kigo wang'i ka ineno yiende modongo motimore bungu e iye ka. Nitiere yien mwanyalo iko, to konwang'o thuolo mar uso e kinde no. Kaka jo nasari, wanto wamorga mora nikech kobet kanyo kako medo dongo, e kaka beche be medo dhi malo. Koro berwa en ni ok walyuaga ahinya nikech gidongo kamano. To rachnwa en ni kakoro ok iuso, ting'e ni koro ok omiyi thuolo mar timo gimoro machielo kendo. Koro isiko mati yien achiel ni eming'iyo kaka dongo. Mano koro ok dibed gima nikare. Omiyo wakwayo e kinde ma koro be wanwang'o thuolo ni, jopiny ong'e ni wan ka. Jopiny ong'e ni waiko negi gik ma gidwaro, kendo waiko gi mang'eny. Koro mana joma biro to kawogi. Bechwa be ni piny sawa. Ong'eyo ni ohala ni ase appreciate ahinya kendo wacho no ber nikech wangine. E kinde ma ok wanwang' pesa nikech kiangazi ji ok ng'iepi, to wanwang'o thuolo machielo mwapuonjorego ni nyaka wa diversify, nyaka waket gimachielo minyalo gorie e kinde ma ok wadhi maberno. Achiel kuom gimachielo manyochak ka en rech. E dam wacho mwasiemo maduong'ni e yawni no pidhe rech. Sama piny odhi marach, to jowadwa mwatiyogo ka mabegi ne weg lo maka, giywero rech go to giuso. Koro gin gi yo machielo magikonyorego sama ma onge, kata odok piny. Yo machielo, nye wachako ohala mamoko matindo. Mwagore
e kinde ma ok wanyal nwang'o kaka wakonyore gi ka. Achiel kuom ohala matindo tindo ma wanyal chogo gin kaka uso kodhi. Wauso kodhi kok wauso yien ne jok madwa chako ohala kaka ma. Ohala machielo mwatimo gin jowa mosechako uso gik moko kaka e duka. Giuso matindo tindo to gikonyorego sama map kodonjo. To kata itim na mago kata watimo matindogo to wan wasiko duogo maka. Nikech mae chakruok. En mo boost ohala matindo mamoko mwatimogi. O pur kaka pur nyanya gi pur mamoko be watimo. Ok wagike pur mar gini. To lifeline makelo pesa to mana ma. Ka wauso bei mogore kabisa. Gimomiyo wagore nikech wan ir jopiny. Watimo gima nyaka nyithi sikul nye waneno kabiro ka kendo ng'iepo. Nitiende nyithindo moko mobedo nwa kaka example kendo moro wa kabisa. Omiye siling 10 mondo dhi ong'iew go nyuka e sikul, ok omadh nyuka. Obiro to ng'iew yien to dhi opidho. Mae gimomiyo wago bei piny siling 10 no emikawo go yiende ma samoro nyalo neno koting'ore mabeyogi. Mane bechwa mapiny mogik. To en moromo pitho kendo ber. To bei koro luwore gi kaka yien duong'. Tie yiende mwauso ka kaka mawembe gi machunga magi mutudi timne gi grafting. Mago kwa uso siling 150. To wasetudo gi ka. Wakwayo jopiny ni wan thuolo. Gima ber en ni wan etie lam. Kendo lam marambe kama wantie ni en kama inyalo donje kata gotieno wan kod jowa modak ka. Sasa ma ng'ato biro nyako nwang' service. Kendo kidonjo Arambe ka tipenjo mana Roje kata ipenjo mana gi Katito. Kata ipenjo Roje gi Homa Bay Nyakwire kocha. Tibiro koni ni Roje kichopo Arambe kanyo tiyudowa. Kendo yien be bete bathio kanyo ji neno kakalo. Omiyo wakwayo ni sasa ma ng'ato dwaro timo order ne nyalo yudowa e namba na manyalo miyo usani en 0 7 2 4 3 1 2 3 9 awacha e kisungu matin 0724 312 391. Nyakwara moke jwang' agoniero kamano kuom bedo kodwa adwa chak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Turi koda kendo juma manyien, wamenyo ni welima moko wamidiegni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com